Cleophas, county ma Migori wachio makare kendo kiji makauno wantiere e boma Migori kama bende wadwa yudo pache moko kuom jokanyo modak e county ma Migori mang'eny saka sama wuoyni bende gisedar gidhi e SHA koso pod gintie chien. Wawinjo ka nitie oganda mathoth ma bende nyaka sani ng'eny gi ywak ni dar osebedo matek. Chenro miluwo kata yore miluwo samoro moko kuom gi ywak ne ok osebedo nigi mayot. Moko bende wane kata mana midhi through e yor mbui bende osebedo nigi matek. Kachal ka gima nitie thoth oganda ma nyaka sani koro pok odar. E sama bende koro chenro ni bende koro ne oganda osebedo ka dar mondo gichak yudo thieth e bwo chenro ni manyien mar SHA. Okiji ma kawuono nitie kod jagoro mar ruok ma jotijego mag piny owacho ba county ma Migori, Silvan Saraja, ama bende en owuon owacho ni osebedo koyudo kata simbe kowuok kuom jotich ma bende nyaka sani ng'eny gi pok ondikore e chenro machal kode ma adwani mondo koro atwak dwa ng'e to midhiero ni kanye gino osebed kelando kuom kinde ang'o mo nyaka sani samoro thothgi kata thoth jotich pok owuok oko mar ndikruok kata mondo koro gidar mondo gidhi e SHA kaka piny owacho nyaka sani koro dwaro. Jagoro mar jotije county adwani king'iyo kacha kikwongo ichako na gi nyingi in owuon awinjo kichako liekona ka jotije mang'eny pok ondikore in owuon bisendikori e SHA. Erokamano an Silvan Saraja, jagoro mochung' ne weche mag jotich e Migori County. En adiera ni SHA wawinja kaka iwache no to nyaka an owuon pok andikora kode nikech onge kama osebi moketa monyisa ni SHA ni to en ang'o to ere kaka odwa konyo jotich. An wawinja to onge sakiula nyaka sani koro pok andikora as a person. Jotijena be pok ondikore nikech pok giyudo report maber wach mar SHA ni. Gino osebed ka ilando nene kilande ng'ene in owuon report mane mirito to nano kochiw nyaka SMS minyalo oro mondo iyud ang'o gini udwano wa ir ng'a mondo eka uchak ndikoru. Erokamano ahinya Juma. Gini mondo time procedurally kaka wan wa jotich owinjo bed ni kuong itimo public participation ano tim e Migori County ok no aneno. Mar ariyo to wabedo piny gi management to gi jotich to wang'iyo ber mar SHA ni to eto nyalo bedo maber machal nade to ere kaka inyalo donje to jogewa mano setemo kata mana mondo donje gini donje tek nyowuoyo kadhi e polo gi tielo kitemo to iwinjo ni chak idonj kamachielo kama koro gini osetamowa ka gikni to iwinjo ka koro internet kendo chako weyi koro osethago wanyowuoyo mopogore kaka mane itimo chon cha mane nya ndika tipoka ni to osepiki koro mai mamiyo jotich pok odonje mang'eny kabisa kendo jok mosetemo mondo mi odonje be nigi problem donjo tamogi. Nyaka sani wach ni jotich mathoth pok odonjo ang'o ma in owuon ming'e about SHA minyalo wacho ni mae kaka nawinje to mae moka winji mondo ng'ini to koro ere kama nego konyu mondo ubed kaka jokanyo modar odhi e SHA. Erokamano wana Juma. SHA ni wan awinja kaka nying no samoro iwacho ni SHA samoro be ni saved koro wakia pogruok matie kind SHA to gi saved. Wadwaro ni kaber to romo moro winjo keti mondo wabed piny mondo wang'e to SHA ni ochal nade to mano osekel nyaka sakiula ni with the immediate effect from kawuono ni koro ji migrate from NHIF to SHA or saved to sami time kamani to pok tudruok obedo mwang'eyo kaka wanyalo konyo chien kocha. Jotich nyocha winjo mapek kabisa e wach mar NHIF. Nitiere sama jotich ne bedo makara jatich ka dwa dhi kata mana osiptal mondo ogolni kata mana laki iwacho ni pesa ni ok nyalo operation ok nyalore. Koro wadwa ng'eyo pogruok mantiere e SHA ni to gi NHIF to yo mane time go nowinjo be some procedural mondo oketi to ilande wanene me TV wanene me video to pok omiwa circular my employer kaka jotich koro nyaka sama wuoyo kodi ni gini pod bag nitiere jotich gocho left right and center ji pok odonjo koro wakia kaka wadwa transit from ka pod onge procedure maber ma donje.